Yesu, ing'ama nade, ing'ama nade ba. Osana, ing'ama nade. Ing'ama nade. Ing'ama nade. Osiep jomocha, ing'ama nade, ing'ama nade ba. Ing'ama nade. Ine mwaluoro nyingi kata gotieno Waluoro baba, nyingi. ing'ama nade. Ing'ama nade. Osana yo, ing'ama nade, ing'ama nade. Ing'ama nade. Osana, ing'ama nade. Ing'ama nade. Ing'ama nade. Ing'ama nade. Kadimbe, ing'ama nade. Ing'ama nade. Osana, ing'ama nade. Ing'ama nade. An gi yie, aonge kiawa Nyasacha Ting' lwete malo. nitie. Obiro locho. An gi yie. Lwetno, lwetno. Maonge kiawa Nyasachwa nitie. Nyasaye marahuma, akoni an gi yie, aonge kiawa Nyasacha nitie. Obiro locho. An gi yie. Maonge kiawa Nyasachwa nitie. Obiro locho. Kawuono an gi yie, aonge kiawa Nyasacha nitie. Obiro locho. An gi yie. Maonge kiawa Nyasachwa nitie. Nyasaye marahuma. Obiro locho. Akoni an gi yie, aonge kiawa Nyasacha nitie. Obiro locho na. An gi yie. Aonge kiawa Nyasachwa nitie. Obiro locho. Osana marahuma, aonge kiawa Nyasacha nitie. Obiro locho. An gi yie. Lwete malo Maonge kiawa Nyasachwa nitie. Obiro locho. An gi yie, aonge kiawa Nyasacha nitie. Obiro locho. An gi yie. Yesu. Maonge kiawa Nyasachwa nitie. Nyasaye marahuma. Obiro locho. Aonge kiawa Nyasacha nitie. Obiro locho na. An gi yie. Maonge kiawa Nyasachwa nitie. Obiro locho. Kata nyuolo goyo kambi, aonge kiawa Nyasacha nitie. Ting' lwete malo Nyasaye. Obiro locho na. An gi yie. Maonge kiawa Nyasachwa nitie. Obiro locho. Kata chucho goyo kambi, aonge kiawa Nyasacha nitie. Oh, Baba yo. Obiro locho na. An gi yie. Yesu yoyo. Maonge kiawa Nyasachwa nitie. Nyasaye marahuma. Obiro locho. Kata nyuol goyo kambi, aonge kiawa Nyasacha nitie. En emolocho na. An gi yie. Maonge kiawa Nyasachwa nitie. Aonge kiawa. Obiro locho. Obiro locho. Obiro locho. Obiro locho. Obiro locho. Obiro locho na. Obiro locho. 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 Obiro locho na. Obiro locho. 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 I surrender my life to Jesus. I surrender my life to Jesus very fast. Yes. I surrender my life Ting' lwete to malo. Jesus. I surrender all. I surrender my life to Jesus. I surrender. I surrender all. I surrender my life. Life to Jesus. I surrender. All to you, my God. I surrender my life. Yes, Lord. I surrender. I surrender. I surrender my life. Jesus. I surrender. All to Jesus. I surrender my life To Jesus. I surrender. All to you, Jesus. I surrender my life Life to Jesus. I surrender. I surrender. I surrender my love. I surrender. I surrender all. Thank you, Jesus. Zaburi 107 matindo 13 wacho ni eka ne giywak ni Jehova e chandruokgi mi noresogi e thagruokgi. Nyasaye mondo ogwedh wachne kama ichung'eno ting' lweti malo kama. Mungu abariki neno lake mahali umesimama, inua mikono. Jaloko moro bi piyo biro konyo na nyamerani. Haleluya. Oh, awacho niya gotieno. Nasema hivi na usiku. Med jaloko bende punch mar duonde. Ongeza sauti kwa tafsiri. Kama ichung'eno adwa ni chung dakika manok to walamo alam chungacha. Adwa ni chung manok to walamo Nyasaye. Nataka usimame kwa dakika chache, alafu tunaomba Mungu. Ting' lweti malo wach ni Yesu an e nyimi. Inua mikono usema, Yesu, niko mbele yako. Adwa winjo kaka michung'eno iwuoyo kendi gi Nyasachi. Nataka kusikia mahali umesimama ukiongea peke yako na Mungu. Ting' lweti malo wach ni Ruoth in ema dwari. Inua mikono na useme, mfalme nakuhitaji. Adwa neno ka lwedo te nie yamo kama. Nataka nione kila mikono imeinuliwa kwenye hewa. Adwa neno ka lwedo te nie yamo kama. Nataka kuona kila mikono juu ya hewa. Adwa lamo ni Nyasaye ma bade tek. Nataka nikuombe Mungu aliye na mkono mkuu. Kuom nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kuom nying Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Ruoth in kod teko. Wewe uko na nguvu, In kod loch. Uko na ushindi. Tim gik madongo gotieno sani. Tenda makuu na usiku. Wachna na amen. Sema amen. Wachna matek na amen. Sema amen. Wach matek na amen. Sema kwa nguvu amen. Adwa lamo kodi Nyasaye e thuolo manok ni. Nataka kuomba na wewe Mungu kwa muda mfupi. Muma wacho ni eka ne giywak ne Nyasaye. Biblia yasema ndiposa wakamlilia Mungu, Mi Nyasaye oresogi. Kisha Mungu akawarehemu. Kendo ogologi e thagruok mane gintie. Na tena akawaondoa kwenye dhiki waliokuwepo. Ji mang'eny kiwuoyo godo e gimiluongo ni ywak ne Nyasaye. Watu wengi wakinenewa kuhusu kumlilia Mungu, To giwacho ni an onge gima nyalo ywago nikech onge ng'ama ogoya. Wanasema kuwa siwezi nikalia manake hakuna aliyenipiga. Jomoko be wacho ni an aywak mana ka ng'ato emotho Na dalawa. mwingine pia anasema mimi ninalia kama mtu amefariki. Kendo kiyalo injili to ji mang'eny kaneno ka ng'ato ywak. Na injili ile inapohubiriwa, we watu wengi wanalia. To penjore kendo sungore ni ng'ano ywak ang'o. Na anajiuliza tena, anajiuliza kwa sana, ni huyu analia nini? Adwa nawachni ni ywak ji ywak te nyaka in mok iywagi ne ywak. Nataka nikuambie kila mtu analia, hata wewe ambao ulii unalia. Ywak ji ywak te namba mar ywak emopogore. Kila mtu, watu wengi wanalia, namna ya kulia ndio tofauti. Adwa nawachni ni ng'ama oywak ne Yesu ok otimo makosa. Na ninataka nikueleze, aliyemlilia Yesu hajatenda makosa. Ting'na lweti malo kama ne Yesu. Inua mikono kwa Yesu. Ondiki e muma masomono. Nataka imeandikwa kwenye agano niliyosoma. Kichake matindo 10. Ukianzia hapo mstari wa 10. Wacho ni jomoko nodak e mudho kendo e tipo mar tho. Yasema kuwa wengine waliishi kwenye giza ya kifo. Ne gin joma thagore motwe gi nyororo. Walikuwa wanaotezeka wakifungwa na minyororo. Ng'ama ne nyalo konyogi ne onge nikech ne gipiem gi Nyasaye. Wakuwasaidia hawakuwepo manake walishindana na Mungu. Kawuono gimomiyo wayalo mondo wagol ji e thagruok momakogi. Siku ya leo kwa sababu gani tunahubiri? Ili tukuondoe kwenye dhiki. Nikech wadak e ndalo ma chwo gi mon odak e mudho kendo e tipo tho. Kwa sababu tunaishi kwa nyakati watu wameishi kwa giza. Aserado kod kijende kaka makoro aneno chung'ni kagegi. Nimekutana na vijana kama nyinyi ambao mko hapa chung'ni. Ka tipo mar tho odak ei dichuo. Kama kivuli ya kifo imeishi miongoni mwao. Kendo chuny marach mar mirima kod lweny. Na moyo ya hasira ya vita. Kama ichung'no ri lweti kama mondo ing'iya. Sehemu umesimama, inua mikono na unitazame. Wach ni Ruoth adwa ni resa. Sema mfalme, nataka unirehemu. Nyajeru wan kod kijende. Nyajeru tuko na vijana modak e tipo mar tho. ambao wameishi kwa kivuli ya giza ya kifo. Chuny mar lweny odak kuome. Moyo ya vita imeishi kwake. En ng'ama kata komako jala. Ni yule ambaye akiishika panga. Ting' lweti malo Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu. Security chien kacha nono bede beda mos. Walinzi kule nyuma, nataka mtulie. Bedu abeda mos mondo ayal injili. Nataka nimtulie ili niweze kuhubiri injili. Kijende gadwa nowinj wach mayalo kani. Vijana, nataka muelewe injili, Kech Yesu biro ka mondo ores kijana moro duog geno dalagi. Kwa sababu Yesu anakuja hapa ili aweze kurehemu Kendo yule wa kwao. Jolweny te mane paw ni adwa nubed alert. Tena wana vita wote, mnataka mjihadhari, Kech wan e paw lweny. Kwa sababu tuko kwenye uga ya vita, Kech anga mar gweng'ni somo namba. Kwa sababu anga ya hii eneo inasoma namba, Kech gima wakelo kani chapo nyaka juoke mag gweng'ni. Kwa sababu tulichokileta hapa inatetemesha hadi waganga, Nyaka chunje mag tho mag ujambasi makiyo ji e ndara. Hata mioyo ya ujambazi ya barabarani. O injili mwayalo ka biro rado kodgi. Hiyo injili itakutana na wao. Emomiyo adwaro jolweny monyono piny e pap. Ndio maana ninataka wenye vita ambao wamekanyaga chini. Jolweny ka yalo to yalo kodu. Wana vita, nikihubiri ninahubiri nanyi. Wachna na amen Sema wakamisimama. amen penye umesimama. Jomamoko odak e mudho kendo timo mar tho. Wengine wameishi kwenye kivuli ya giza. Awinjo kotieno ni bishop ok abi dhi mang'eny. Ninasikia kama usiku sitaenda kwa mbali. Awinjo kakelo duoko moro mar golo ng'ato e thagruok. Naona nimerejesha jawabu. Kata ibed kijana ma mirima. Hata kama we ni kijana aliye na hasira, Kijana ma mirima odak e mirima mar mudho. Kijana ambaye ameishi na hasira ya giza. Eh, nya chief idh malo. Eh, binti wa chifu, kanyaga juu. Apako Yesu Ruoth. Bwana Yesu asifiwe. Nya chief ere. Binti wa chifu, Kata obed kijana ma mudho odak kuomi mudho. Hata kama ni kijana iliyo na giza, Mudho modak kuomi mudho mar mirima. Giza ambayo imeishi kwake ya hasira, Mudho momiyo kijana ochwoyo i dichuo wadgi gi pala. Giza ambayo imefanya kijana akadunga mwenzake na kisu, Nikech nyocha gilaro nyako e thum mar kwa masana. Sababu wanang'ang'ania msichana kwenye muziki, Ma mudho no en tipo maduong' modong' kaluwo bang' kijana. Hadi hiyo giza ikabaki kuwa ni kivuli inayomfuata. Niwinjo. Oh, unasikia? Apako Yesu Ruoth. Nimesifu Yesu mfalme. Nya chief nyona nyona piny. Haleluya. Med nya chief duonde. Haleluya. Amen. Amina. Nitie mudho momako kijana. Kuna giza imeshika kijana. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Mudho mar mirima. Giza ya hasira. Mudho mar mirima. Giza ya hasira. Momiyo kijana wuotho to wang'e mil kod nek. Kijana anatembea lakini uso yake ni ya ukuaji. Kendo en ng'ama kata komako panga. Na hata akishika upanga To beto nyaka wuon manyuole. Anakata hata baba ambayo ni mzazi. Mano mudho ma kodiaga ok nyal golo. Hiyo ni giza ambayo kidiaga haiwezi toa. Mano kiboko mar barasa mar chief ok gol. Hiyo kiboko ya barasa ya katibu kata haiwezi toa. Yesu ema bade tek. Yesu ndiye ako na mikono ambayo ni gumu. Emomiyo iluonge ni simba mar dhood Juda. Ndiposa anaitwa simba ya kabila ya Yuda. En ema komor. Yeye ndiye akinguruma. To kata nyocha jachien mamunyo chalo thuol. Hata kama shetani inatafana na jijoka. To thuol nyalo ng'ogi. Na joka itakutoa. Otieno sani wayal manok. Jiona, wacha nihubiri kidogo. Ni ng'ato nyalo ywak ni Yesu. Mtu anaweza mlilia kwa Yesu. Tirese gotieno. Anarehemiwa na usiku. Wan gi ji mang'eny moseywak ne anyuola. Tuko na wengi wamelilia watu wa ukoo. Owacho ni anyuola unyono na piny. Anasema ukoo wamkanyagia chini. To duoko tamore. Na jawabu imekatalia. Kawuono duoko wuok ni ng'ato koywak ne Yesu. Leo jawabu imekuja mtu akililia kwa Yesu. Ka wang' ywak ne Yesu. Wakati utalilia Yesu, Ibiro goli e thagruokni. Utatolewa kwa shida zako. Ibiro goli e masicheni. Utatolewa kwa dhiki zako. Joma moko nodak e mudho kendo e tipo mar tho. Wengine wakiishi kwa mauti na giza ya kifo. Chokruok wacho ni amen. Haleluya. Inwang'o anwang'a nyathi ma nyako ma pod tin. Unapata tu msichana ambao ni chipukizi. Moyo modhi ka tedo e piny chungni ka. Amekuja kuolewa hapa Chungni. To mudho mar lweny. Na giza ya vita. Mar lelo. Ya ukiherehere. Momiyo gigore gi chuore ma chuore yiecho kuome kijuku. Wamepigana na mumewe akazarua sindilia yake. To en bodong' gi underwear. Na yeye pia akabaki na underwear. Mowacho ne chuore ni ok ibi goya tang'iyi. Anasema hutanipiga nikikutazama. An be kama mula mulo. Na mimi fanye nitaguza nitaguza. Nyathi ma nyako ma wang'e tek ma yanyo nyaka dagi. Yeye ako na machukafu anatusi hata nyakinya yake. Mano um gi mudho. Yeye ni giza amemfunika. Mano kata duok dalagi ma yal go wetene. Hata arudishwe kwako mpaka hukumu Duoko onge kanyo. Jawabu hakuna mahali pale. Akelo sirikal mang'ongo. Nimeleta serikali ambayo ni kuu. Akelo sirikal mang'ongo. Nimeleta serikali ambayo ni kubwa. Jochung' ne wacho niya. Chungu nao wanasema kwamba Akelo sirikal mang'ongo. Nimesema serikali kubwa. Sirikal molo mirima. Serikali imeshinda hasira. Jolweny ng'ama winja adwaro amed joma winja. Nataka amina kwa wenye wananisikia wenye vita. Nikech jachien moro ni chung' ni ka Kuna, nyajeru. kuna shetani nyingine hapa chuni binti wa Jeru. En otamo kijende mang'iyagi ni ok war. Ameshinda hao vijana hawezi okoka. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Minwang' ka kijana jachien ong'wano. Kijana shetani amemnasa. Eh? Eh? Jachien ong'wano. Shetani amemnasa. Misumba moseriembo mon auchiel. Kapera ambayo amefukuza wanawake 6. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Kijana ma jahiga 28. Ako na miaka 28. Mudho umo. Giza imemfunika. Mudho tame dagi mon. Imemkataza kuishi na wanawake. To Yesu mabiro yalo. Na Yesu ambao nitahubiri. Eh, kata obed muth anyuola. Hata kama ni ya ukoo. Mane nyuolo ji gi sickle cell. Wanazaa watoto na sickle cell. Dayo ja sickle cell. Oh, manyanya ni wa sickle cell. Meru ja sickle cell. Mama ni wa sickle cell. Eh, chuori ja sickle cell. Mume wako ni sickle cell. Mano namba mar mudho. Hiyo ni nambari la giza. Madwaro Yesu. Inataka tu Yesu. Ma ja Nazareth. Oh, ambao Nazareti. Yesu ratego wuod Nyasaye. Yesu mwenye nguvu mwana wa Mungu. Isaya penjo ni ere ng'ama nyalo golo ng'at maratego mako. Isaya anauliza nani atatoa yule mshinda mshika. Ting'na lweti malo kama. Sasa mikono kwa Yesu. Ere ng'ama nyalo golo ng'at momaki ratego. Nani atatoa yule mshiko na mwenye nguvu? Ratego momaki ng'ama nyalo goli e lwet mudhono. Nani atakutoa kwa hiyo mikono ya giza? Yesu kende ma nyalo goli. Yesu peke yake atakutoa. Kata obed lweny mar mudho madalau. Hata kama ni giza ya kwenu. Ma ji nomadhe manyasi. Watu walikunywa madawa. Nomadhe manyasi ka juogo lonyo ji duto. Wakakunywa dawa watu wakibaki uchi. Hey, ya Yesu jaber. Oh, Yesu mrembo. Yesu ema nyalo. Yesu ndiye ataweza. Kata ibed familia. Hata kama ni familia. Ma un ka juoku masaru gi wembe gotieno. Uko na mganga wako ambao wanakata na wembe usiku. Tilonyo gweno marateng'. Wanatoa ile kuku nyeusi. Tiyang'o rombo gi yo ka ng'eye ka rombo ngima. Wanakata kondoo wanakuja ukiwa na uzima. Idwa ni mondo ogol mudho. Ili watoe hiyo giza. Ah! Ah! Mudho mamiyo dayo gi chi wuode yanyo. Inapata kila mtu auga anatuzana. Dayo yenyo gi malo. Nyanya anatusi huko juu. Chi wuoyi yenyo gi piny. Bibi ya kijana anatusi chini. Mano muth dala. Hiyo ni giza ya nyumbani. Wach momiyo idar gi chwori midhi dakie senta. Ukabado ukahama ukaenda kwa senta. Nikech chi wuoyi manie mudho. Bibi ya kijana ako kwenye giza. Wang'i tek ni gori nyaka gi yuori. Uko na majokofu kapenda shemeji yako. Mano dwaro Yesu nyarombo. Nataka Yesu mwana kondoo. Joma winjo wacho ni amen. Oh, sema amina. Nyajeru mano dwaro Yesu. Inataka tu Yesu nyajeru. Kendo aseyudo ni jachien machung' ni ka en jachien en area kimoro. Nimepata shetani hapa chungini ni shetani ambayo iko iko kiwango ingine. En gi area kimoro mamiyo nyaka kijende wuotho gi bunde. Iko na haira kingine wanafanya kijana anatembea na bunduki. En mudho madwaro Yesu kende. Inataka tu Yesu peke yake. Ratego wuod Jehova. Oh, mwana wa Jehova. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Jabunde tho, jabunde tho tho bunde. Oh, mtu wa bunduki anakufa kibunduki. Kapok bunde mitiyogo noteri e liel. Kabla hiyo bunduki inafika kwenye matanga. Kech bunde midagi ni mabiro teri e liel. Hiyo bunduki imekatalika kupelekwa kwa kaburi. Hey! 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 Kata ibed jakuo pok ikwalo malowo wanugu gini. Hata kama wewe ni mwizi hujaliba kushinda kina wandugu. Pok ikwalo malowo wanugu gini. Hujaiba kushinda kina wandugu. Mago ne yawuot mudho. Hao ni vijana wa giza. Mano wacho ni atho e lwet kuo. Wakasema ninakufa kwa kile ya wizi. Ere ng'ama deres ng'ama ng'at ma kwinyo mako? Nani aterehemu kwa yule ambao kuna giza? Ere ng'ama nyalo golo ng'at mokani mudho? Nani atarehemu yule amewekwa kwa giza? Mae wach manokelo Yesu nyarombo. Hii ndio neno la Yesu mwana kondoo. Mae wach momiyo buru bedo e polo. Oh, hukumu ikakuwa kule mbinguni. Wach momiyo jomalaika malaika ikakuwekwa okulore e nyim kom duong'. Wakainama mbele kwa ukuu. Mae wach momiyo jodongo 24 wazee 24 ogo chonggi piny. Wakainama wakapiga magoti. Kagiwacho ni nyarombo mano kaka iler. Wakaniambia mwana kondoo wewe ni wenye heri na nuru. Muma wacho ni ne onge ng'ato. Agano inaeleza kukuwa na mtu. E polo kata piny. Mbingu ama nchi. Mane nyalo tieko mudho maloro ka ng'ato. Ambaye angewaliza igiza ya kwa mtu. Injili kiyalo to jomoko milore. Injili kiwilo watu wengine wanacheza. To dalagi to dong' gunda to oloro. Na kwao wamebaki hivyo imefungwa na kifo. Kech nitie mudho mar tho. Kuna giza ambao ni ya kifo. Manego nyaka migogo kuma migogo tedi. Inaua binti mahali ameolewa. En tho manego mon to we chwo. Ni inaua wanawake, wanawake wanabaki. Ka ok kamano to en tho manego chuo to we mon. Pengine wanaume wanauawa na wanawake wanabaki. Mano e wajuoga. Oh, imeshinda mganga. Mano e romo moyangi ukage. Imeshinda kondoo ambayo imechinjwa kinyume. Mano dwaro jamusalaba. Inataka yule wa msalaba. En ema notieko tho e Golgotha. Maliza kifo Golgothani. Jolweny gi pok owinja. Oh, mjanimaliza. Jolweny man kogi duguru koni. Oh, mkujeni huku wenye vita. Jolweny na wacho duguru koni. Nimesema mkuje huu upande. We ung'iya gi tok tend joka mama. Msiniangalie kwa tendo wenzangu. Beduru gi mbele ka. Kuweni hapa mbele wenye vita. Apako Yesu Ruoth. Nimesema Yesu mfalme. Beduru gi mbele ka. Oh, kuweni hapa mbele. Aneno ka namba mar jolweny moko pod ogalore. Naona namba ingine bado wamembung'a. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Nyaka jolweny man koni. Hata wale ambao wako pale. Au malo ubedo piny. Inukeni, wacheni kukaa chini. Au malo ubedo piny. Wacheni kukaa chini wenye vita. Ok wan e paw bedo piny. Hatuko kwa uwanja wa kukaa chini. Wan e paw rakruok gi wasigu. Tuko na kupigana na maadui. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Ya injili mamin Kevin au malo. Mama Injili, Mama Kevin, inukeni. Ubedo piny nade? Mnakaa nyinyi kwa nini? Dhako madwa nyuol ok be piny. Yule anataka kuzaa kai chini. Injili en nyuol. Injili ni kuzaa. Nikech watado ng'ato. Tunataka kutoa mtu. Wagolo mudho madalagi. Tunatoka kwa giza kwao. Hey! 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 Koro onge ng'ama nindo. Hakuna yule atalala. To onge ng'ama bedo piny. Hakuna yule akaa chini. Yesu ja Nazareth. Yesu Mnazareti. Ting'o malo wach ni nyalore. Yesu mkuza mwana inawezekana. Chung'ne wach ni nyalore. Yawezekana. Awinjo ka anga mar gweng'ni Nyajeru. Nasikia anga ya hii eneo Nyajeru. Nyaka Yesu bowakel loke. Hata Yesu lazima ibadilike. Yesu ok obiro nono. Yesu hajakuja kibure. Obiro manyo jakuo bunde. Imekuja kutafuta mwizi wa bunduki. Obiro manyo malaya moro. Kuja kuja mamalaya mwingine. Obiro manyo mondo duogo geno ni ja ukimwi. Analeta tumaini kwa mtu wa ukimwi. Mayanyo romo dalagi. Ambao alitosha kwao. En jomong'eyo ni en gokimwi ok dwa kata mose. Wanayojua na ukimwi wanataka kumsalamia. Kowuotho to neno sanduku ne. Akitembea anaona jeneza yake. Geno nitie. Oh, kuna tumaini. Yie mayanyi. Oh, kaamini kwake. Yesu pok oyanyi. Yesu hajasitusiwa. Anyuola mochei. Waukuna amekudharau. Yesu pod oheri. Yesu bado anakupenda. Gin ema giwacho ni ibiro tho piyo. Wanasema utakufa kwa haraka. Joma gombo ni thogo. Hao wanatuma tukukufe. Ema biro tho to weyi kingima. Watakufa ukiwa upaki uhai. Wayal Yesu godhiambo. Nihubiri Yesu na usiku. Jolweny man ka be winja. Oh, pia mnanisikia. Adwaro ni jolweny ka winja to gona amen. Oh, semeni amina. Jolweny ing'e ni onego wanyonru piny maber. Kana tukanyage chini vizuri wenye vita. Ha? Onego wanyonru piny maber. Tukanyage chini wana vita. Nikech waloko anga ma gweng'ni. Tunabadilisha anga ya hii eneo. Waloko anga ma gweng'ni. Tunabadilisha anga ya hii eneo. Bedo mar Yesu ja Nazareth. Kwa ini kwa Yesu wa Nazareti. Ting'na lweti malo wach ni nyalore. Sasa mkuu sema unawezekana. Wadwa lamo Nyasaye sani Nyajeru. Tunataka kuwa Mungu sahihi Nyajeru. Ok abi dhi mang'eny gotieno. Sitaenda mingi kwa usiku. To wadwa lamo gi dhako moro maywago nyodo. Tutaomba yule ambaye analia watoto. Janyuol moro mawacho ni Nyasaye maka lwet nyithinda. Mzazi ambaye anasema Mungu nishike mtoto kwa watoto wangu. Apako Yesu jaber. Nimesema Yesu mrembo. E piny Kitengela nyogoli news. Oh, walitoka kwa news. E piny Kitengela. Wapi kwenye kile Kitengela? Jolweny nyogoli news. Wakatoka kwenye tangazo. Ka dichuo onyuolo gi dhako nyithindo abich. Amezaa na mke wake watoto watano. To nyithindo abich go bubu te oram. Na watoto wote wapambazwa. Onyuolo nyathi mokwongo oram. Amezaa wa kwanza wakapambazwa. Onyuolo nyathi mar ariyo oram. Ya pili akapambazwa. Magi gik abich nyithindo moram. Wakafika tano wamepambazwa wote. Dichuo nonyiso dhakono niya. Akaambia bibi yake ya kwamba Ni wan dala waonge koth jomoram. sisi kwetu hakuna mbegu ambayo imepambazwa. Ran chalo madalau. Upambavu hii ni ya kwenu. Injili kiyalo to injili dwaro dhako ma piny ochame kiwango. Injili kuhubiri taka ile ambayo imekula kwa hiyo kiwango. Ma en ka dichuo yanye. Anasema akitizia na bima wake. Dichuo yanye to yanyo nyaka min. Anatusiwa na hata mama yake pia. Tema yalo niya. Nahubiria nani usiku? Nitie jaywe pi wang'. Kuna kupanguza machozi. To gipok owinja. Bado mnanisikia? Jolweny mawinjo wachna menwa. Semeni haleluya. Nitie jaywe pi wang' gi jatik ayany. Kuna wakupanguza machozi ni kubadilisha matusi. Injili biro rado gi dhako moro ma yanyo romo. Itakutana na yule ambaye matusi imemchosha. Eh, jowadwa. Eh, wenzetu. Ting' lweti malo ni Yesu Ruoth. Nyosha mikono kwa Yesu mfalme. Ting' lweti malo. Nyosha mikono juu. Kata ibed ng'ama wich kuot oromo e anyuola. Kiwa uko na aibu kwa jamii. Kata ibed ng'ama wich kuot oromo e anyuola. Hata wewe umechoshwa na aibu kwenye ujamii. Ratego kelo geno. Oh, wanaleta tumaini. Wang' aneno osiep Johana. Naona rafiki ya Johana. Johana wacho ni nyarombo cha biro. Anasema mwenye kondoo ndio yule anakuja. En kobiro to biro golo. Akikuja atakuja kutoa Gima notamo anyuola. kile ilishinda watu wa ukoo. En kobiro to biro golo. Akikuja atang'oa Gima notamo maji mirefu. ilishinda maji marefu. Ah, Yesu nyarombo. Yesu mwenye kondoo En kolimo dalau. akikuja kuzuri kwenu. To ok niwinj koting'o siri madala wuodhigo ka jirani. Atachukua siri aende kwa jirani kamwe. Wan gi ng'ama inyalo gone mbaka mar bwo kitandani. Kuna yule utaambia siri zako chini ya kitanda, To chieng' ma lweny omaki na kode. siku vita inakushika na yeye, To mbaka manigone mochako yanyi. hiyo historia atakaja kutuzi na yeye Yalo ng'ato achiel. na siri mtu mmoja. En ema kigo kode mbaka. Ukipiga na yeye gumzo Mar bwo kitanda. ya chini ya kitanda, To kik iwinj komadho go chae go. au utasikia na kunywa naye chai kwa nyumba ya watu. Ng'ano en ng'a? Huyo ni nani? Nyinge nitie. Anaitwa jina ingine, Iluonge ni jawar. anaitwa mkombozi, Iluonge ni jares ji. anaitwa mrehemiwa, Iluonge ni jang'wono. anaitwa mwaneema. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Nyosha mkono kwa Yesu mfalme, Ting' lweti malo. nyosha mkono kwa Yesu. Wayalo jachok ji. Tunahubiri ya kukusanya watu, Jachok ji. yule wa kusanya watu. Momiyo nyajeru gini lewni tindo romo. Kana Nyajeru sahii wanavaa nguo, Momiyo lodo jachif gini obedo ji. watu kakuwa binadamu sisi Jalos ji. wa kutengeneza watu. Momiyo Lum mane janeko orwako sut. Lum sahii anavaa suti. Yesu opogore ka nyuondi. Yesu tofauti na ukoo wako. Sama nyuola neno ni biro tho gokimwi. Wakiona utakuwa na ukimwi, Yesu neno ngima. anaona uhai. Sama gineno kom moyiech e odi. Wakiona imerarua kwako, Kata gineno sofa set manyien. anaona sasa maoni mapya. Sama giwacho ni gari biro negi e ndara. Wakiona utauona gari barabarani, Ratego neno kikadho black spot. anaona unapita black spot. Sama giwacho ni nyuolo nyithindo moram. Wakisema uzao mtoto wapambazwa, Ratego neno engineers. wanaona mainjinia. Sama giwacho ni onge gi kori. Wakisema huna upande wako, Ni ka ng'ani ang'ana. oh, kwa kina fulani fulani, Ratego to neno. oh, wanaona unapongezwa. Nyalo kelo gima ber. Taleta kile kizuri, Kama gima ber ne onge. hali ya kukuwa na kitu. Yesu. Yesu, Yesu. Yesu Kendo nyalo biro. atakuja, Ka yanyo siromo. hatuzidi kuchoza. Kendo iwinjo. Oh, unasikia? Sama ineno osiepe oringo. Ukiona mazigo anakimbia, Eka Yesu biro. Yesu anatoweka. Sama ineno yanyo romo. Ukiona matusi imekuchoza, Eka ratego biro. ndio mwenye nguvu anakuja. Rwak arwaka yie. Oh, kujua ni imani. Mak lwet ji nitie. Ukishika mtoto ndiko huyo. Mawinjo jochung' ting' lweti malo. Nasikia obeba mkono wako juu, Ting' lweti malo. nyosha mkono yako miwili juu. Joma ni chien ka chake go namo mbele. Wale walio nyuma, piga hatua mbele, Joma ni chien ka chake go namo mbele. piga hatua tena mbele, watu wa nyuma, Please go namo mbele. tafadhali mpiga hatua nyuma, Yesu geng'o ne ng'ato ajali mar ndara. kujeni mbele ya kutoa ajali ya barabara. Awacho ni adier. Nakwambia ukweli, Yesu dhi miyo ng'ato kadh kama ne wajambasi dwa nege. napata mtu apite pale mjaza toka kuua. Joma ni chien go song mbele. Wale wa nyuma, songeni mbele. Awacho ni song mbele. Nimesema msonge mbele. Yesu dhi golo ng'ato e bilo manochike geyo. Atatoa mtu kwa kasema mbele yuko kwa njia. Jokama chokruogni ok obayo kayiem. Mkutano ijakuja kwa bure. Adwa ni joma nie tie tent ka song mbele. Wale wa tent pia wasonge mbele. Un ema wuoyo kodu ni songuru mbele. Naongea na nyinyi msonge mbele. Joma ng'iyo chien ma wuoyogo to ng'iyo chien. Wale ambao wanaangalia nyuma hawa, Awacho ni songuru mbele. nasema msonge mbele. Winjuru dholuo maber. Sikieni Kijaluo vizuri. Jogweng'ni bedeuru joma oluoro Nyasaye. Kuwe watu wa kuheshimu uongo, Bedeuru joma oluoro Nyasaye. kuwe watu wa kuheshimu Mungu. Awacho ni songuru mbele. Nasema msonge mbele. Mine ariyo mobedo piny gi. Ah, mama mama, kaa chini. Wangwana mawinjo maber gi. Ah, wangwana ambao wanasikia raha, We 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 bedo piny ni nigi nyathi. kaa chini ati kuna mtoto. Mon adi ma jopesa to odhi ng'iewo nyathi odhi ng'iewo nyathi mochoto wete. Wanawake tajiri na wana watoto waenda kununua. Chori mbele ka. Songeni hapa mbele, Chori mbele. songeni mbele, Chori mbele. songeni mbele, Chori mbele. songa mbele, Chori mbele. songa hapa mbele, Chori mbele. songa mbele, Awacho ni chori mbele. songa mbele, Chori mbele. songa tu mbele, Chori mbele. songa mbele. Kik ibed piny kanyo ni in gi nyathi. Usikae chini ati kuna mtoto. Nyathini mu Nyasaye momiyi nyathino ka jomoko to ng'iewo nyithindo. Wengine hawana mtoto, Mungu amekupatia mtoto. Nyaka mama morwako kandhu maduong' cha. Hata wale ule amevaa kanzu kubwa, Kijana morwako gima galagala. huyo kijana amevaa kitu mbaya, Magi wajambasi mag gweng'ni. au ni wajambazi wa hapa. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Nyosha mkono kwa Yesu mfalme, Ting' lweti malo. nyosha mkono. Jomoluoro Nyasaye adier owi mbele. Wale wamesimu Mungu akuje mbele. Kiluoro Nyasaye adier. Ukisimu Mungu sana, Ni in koth Nyasaye nyaka nyithindo manyierogi. we ni mbegu wa Mungu, hata wao wanacheka. To ai chien kanyo song mbele ka. Toka kuja mbele. DJ Los bi chungi kamoro ka kata kidho gi malo ka. DJ Los, panda juu. Adwa lamo ni ji kanyo. Nataka niombee watu Mungu. DJ Los yud kamoro ichunge ka. Tafuta mahali usimamilize. Kiluoro Nyasaye adier joma ng'iyagi. Ukisimu Mungu wala wanaangalia. Eh? Eh? Kineno nyathi miwuoyogo to ok go step mano chayo min mabor. Ukiona yule anaangaliwa na amedharau mama yake kiasi, To chayo nyaka wuon gi luongo wuon gi ni buda. anaita babake kama buda. Awacho ni chori mbele. Songa mbele. Chori mbele joma ni joma ni kata. Wale ambao wako katent, songeni mbele. Askofu askofu jogo ubedu tokgi. Kaini nyuma yao watu. Jogo bedu togi. Kaini nyuma. Auru kanyo. Tokeni pale. Nyaka jal morwako udu machalo ninja cha. Hata ule mvaa udi kama ninja. Ule mwenye anaangalia nyuma. Chori mbele ka, chori mbele. Songa mbele, songa Chori mbele. mbele. Jadi moyie ni mondo walam gi Nyasaye. Wangapi wamekubali tuombe Mungu? Jadi moyie ni an tadwa ni Nyasaye Wangapi okonya. wanasema mimi nataka Mungu anisaidie? Ting lwete malo ne Yesu. Nyosha tu mkono kwa Yesu. Jadi mawacho ni an adwa ni Nyasaye okonya an kod pek dalawa. Nataka Mungu anisaidie, tuko na uzito kwetu. An kod pek e ngimana. Niko na uzito kwa maisha yangu. Chokruok wach ni amen. Sema amina. Wach ni amen. Wach ni amen. Sema amina. Koka wuoyo to nyochi tieko college in gi barua mar diploma tichalo go ja klas ariyo e gweng'. Ulimaliza college uko na barua ya diploma ni unafanana darasa la pili kwenye eneo. Jachien obedo e barupegi breakthrough otamore tayalo tigalori isebedo ng'ama ng'ongo manyotimo college motieko sikul kokichako duoko meru e ng'iewni sabun Shetani tinilo tiki tayalo tigalori to mawuoyeni e Nyasaye manyalo miyi tich e county ka ok ichulo asoya. Na ubiri na uko na barua umeketi chini bado umerudi kwa mamako, na huyu Mungu atakupatia kazi bila kulipa hongo. Ng'ama winjo wach ni amen. Oh, sema amina. Wach ni amen. Amina. Kabini ni chung' ni ma koro iromo pidho meru. Mahali umesimama wewe nitakana uulishe mamako. Eh? Eh? Koka mudho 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 dino pachi. Giza imekuzuia uso yako. Ikendo dhako gi nyithindo ariyo. Umeoa msichana na watoto wawili. To nyithindo ariyo go iwene meru ema go tong'o to pidho. Umeacha mamako anafanya vibarua na anawalisha. In itiyo tich solweti ofuku tirieri chuni godhiambo timadho soda mar Coca-Cola mang'ich. Wewe unaweka mikono kwa mfuko unaona chuni ukikula Coca-Cola baridi. Imiyo joma nonyuoli wuotho ki chunygi lit ichalo sudhe. Umefanya wazazi wako wanatembea kama kuna roho chafu sana. Wuoyi ber mamiyo jomonyuole bedo mamor. Kijana ni mzuri akifurahisha wazazi wake. Wuoyi ber madonjo dalagi koting'o boksi. Kijana ni mzuri akiingia kwako akiwa boksi. Wuoyi ber ma samoro bwogo jomonyuolo ni mama no problem. Kijana ni mzuri akiambia wazazi wake hakuna shida. Donge ineno ka mudho umi report machopo ni dalau en ni dwari ka chief. Si unaona uko na giza, ripoti yako ni utakana kwa katibu kata. Nyingi ni nyaka ka polisi ok inyal yudo kata good conduct. Jina lako iko polisi huwezi kupata hata good conduct. Abiro yalo Yesu jarucho. Nitahubiri Yesu wa kuvuta. Haleluya. Haleluya. Ting' lweti malo wacho ni nyalore. Oh, sema wezekana. Duogo dog ne simba ja Kalvari. Utukufu urudie simba wa Kalvari. Duogo dog ting' lweti malo ne Yesu Nyosha Ruoth. mkono kwa Yesu mfalme. Janyuol kata ka wan kodi ka. Mzazi tukiwa na wewe hapa. Maka pil ni nyathini molokore jakuo chung'ni kani. Shika pili ya mtoto kama ni mwizi hapa chung'ni. Eh? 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 Kendo ayalo. Na ubiri. Jodongo ayalo. Eh, na ubiri wazee. To jakuo mosesim didek ni ibiro wang' gi tile pod ng'iyo odagi Yesu. Na mwizi ambao ameambiwa mara tatu ndio huyu bado anaangalia taki Yesu. Hey! Hey! Nyingi rach ma kata ni kama ni onge. Jina yako ni mbaya hata uonekani uona popote. To mudho moumi omiyo italo nyingi ni kanyo nyaka yud wuod ng'ane. Na giza inatakana wanasema hiyo lazima kijana fulani apatikane. Eh, ratego nyalo loko nyingi. Oh, atabadili maisha yako. Ma joma nyocha ochai chak geni. Wale ambao walikudharau wakupenda tena. Yesu marucha nyalo rucho mana nyuolo ndiko. Yesu akuvuta anavuta yale ukoo waliandika. Odhiambo adwa tale manok. Jioni nitamtaja kiasi. Alalo alere Yesu manwar. Alano wacha niongee kuhusu Yesu kidogo. Apako Yesu nyarombo. Nimesifu Yesu mwana kondoo. Yesu chier mar jomotho. Yesu fufuo ya wafu. Yesu nyalo mar gik mok nyalo. Yesu yaweza kwa yale yawezekani. Kata ibed gi juogi. Hata ukiwa na kasumba. Chokruok wach ni amen. Oh, sema amina. Jolweny man ka bedu alat. Oh, kuweni alatu wenye vita. Kata obed dhako man gi mudho mar juogi. Hata ukuwe na zile giza ya kasumba. Jolweny man ka bedu alat. Oh, kuweni wenye vita alati. Jolweny man e kona kae. Kuweni alati wenye vita. Jolweny bedu alat. Kuweni wenye vita. Jolweny siruru gi mayalo. Oh, muhimize Kenya na ubiri. Jolweny siruru gi mayalo. Muhimize Kenya na ubiri. Kata obed nyathi ma nyako man gi mudho. Hata kama ni kila ambao msichana kuna giza. Mano pidh kuom juogi dalagi. Aliwekewa kasumba kuwa kwao. En koyudo dichuo. Akipata mwanaume To ka sane mar we dichuo. wakati wake wa kuachilia akifika, To weyo dichuo ma kata dichuo ok oriembe. anaacha hata kama hajafukuzwa. Kech mudho luwo bang'e. Giza inamfuata. Mano dwaro Yesu nyarombo. Nataka Yesu mwana kondoo. Jolweny gi pok owinjo. Oh, Bwana mwenye anisikia. Wach ni nyalore. Sema yawezekana. Nyalore. Yawezekana. Jolweny be unyono piny maber. Je, mmekanyaga chini? Auru kono jolweny duguru. Tokeni hapo mkuje huku mbele. Jolweny duguru ijika. Oh, kujeni huku mbele wenye vita. Mama duguru ijika. Mama kujeni huku mbele. Duguru ijika. Kujeni huku mbele kwa watu. Nataka technician amalo kanyo. Technician inuka pale. Ka in jamasin amalo. Oh, mtu wa mashina inuke. Koro chunguru malo. Sasa muinuke sasa. Pap rach. Oh, uwanja ni mbaya. Ng'ato igolo e mudho. Mtu anatolewa kwenye kwenye giza, Igole mudho. Anatolewa kwenye giza. Min Kevin sama koro ayalo. Mama Kevin saa hii nakihubiri, Dong wan gi dhako ma jachien terore go gotieno. Si tuko na vile shetani anafanya naye usinzi usiku. Otame bedo achiel gi chuore. Hawezi kaa pamoja na mume wake. Ka jachien oseterore kode le. Akishafanya naye usinzi kwa giza, To chuore kong'iyo chuore. Na akiangalia mume wake, To chuore chalo gima gilaro go lowo. Ni kama wanang'ang'ania udongo. Nikech otieko haja ne gi pinyruodh giza. Anamaliza haja na ufalme wa giza. Mano onge ajuoga kata manyasi. Hakuna uganga ambao utakusaidia, Manyalo ywayi oko. Ambao utakuvuta nje. Dwaro ng'ama yalo ne. Nataka yule ahubiri. Mano ng'ama dwaro ng'ama yalo ne. Oh, nataka yule anahubiri. Jolweny mowinjo wachna be. Oh, semeni amina. Jolweny odu piny biro nyalore. Lakini sini utawezekana. Jachien ok nyal kudhi wachung'. Hawezi tuaibisha hapa chuna. Gima jachien omako weyo. Kile ameshika atawacha. Awacho ni gima omako weyo. Atashika ataachilia. Oweyo gima omako no. Oweyo ataachilia. Oweyo gima omako no. Atawachilia kile ameshika. Iselema ninga ka jachien chien. Umeomba kama unapagawa na shetani. Chokruok wach na amen. Sema amina. Wach na amen. Sema amina. Wach momiyo in kod pien gima otho e nungoni. Wewe uko na kitu umepiga kwa kiuno yako. Mudho madalo. Giza ya kwenu. Omiyo in kod pien pien gima otho e nungoni. Uko na kusema umetaja kwa kiuno yako. Ikia kata en pien ng'ech. Ujui hata kama ni ya kiboko. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Apako Yesu. Nimesifu Yesu. Konyna uru nyachif kendo. Nimesifu Yesu. Ikia kata pien ng'ech emotwe e nungoni. Ujui hata kama ni ya kiboko umeshinda kwa kiuno. Ikia kata pien punda. Haujui hata kama ni ngozi ya punda. Ikia kata en pien anguro. Haujui kama ni ngozi ya nguruwe. Ok adwaro yomba kadhi nyiero dalau. Sitaki maneno maya hapo mbele. Opak Yesu Ruoth. Amina. Itwe pien gima otho e nungoni. Umefunga kitu ya ngozi ya kitu kwa kiuno chako. Jodongo kata sama yalo ni. Wazee wakati nahubiri. Dwang' malaika lor ni lonyo ji duk. Inafaa malaika washuke waote watu uchi. Dwang' ne ka ng'ato twe gima lich e nungone ni mano rite. Ungeona mtu akifunga kitu mbaya kwa kiuno eti ringo. Ema penj ni gima itwe e nungoni no. Nakuuliza kitu imefunga kwenye kiuno. Kata ka en pien ng'ech. Hata kama ni ngozi ya ngamia. Apako Yesu. Amina. Kata ka en pien ng'ech. Hata kama ni ngozi ya crocodile. Kikia ni en ng'ech. Haujui ni crocodile. We nyiero ka dwang' mimi Hata loko kucheka. Apako Yesu Ruoth. Kata ka en pien ng'ech. Hata kama ni ngozi ya crocodile. To otwe ng'uti to ikia. Wamefunga kwa kiuno yako na ujui. Otwe nungoni to ikia. Wamefunga kwa kiuno na ujui. Nyachief chak iduogi. Turudi tena. Nyachief chak iduogi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Nyachief choka choka muya dichiel. Hallelujah. Wach ni amen. Sema hallelujah. Kata ka en pien gima otho to gimomiyo ne ikiaye. Hata kama ni ya kiboko lakini umeweka kwa kiuno. Kata ka nosar iyi gi wembe. Hata kama ulikatwa na wembe. Ko oruch gi buch thuol. Umeweka na ile sauti ya nyoka. Ema penji niya. Na kuuliza kwamba ka ng'ech mangima ema koneno dhano to ringo. Kama kiboko ambao ni uhai akiona binadamu anakimbia. Wacha kanuoni. Wacha nikurudie. Ka ng'ech mangima ema koneni to ringo. Kiboko ambaye ni uhai akikuona anatoweka. Motho motweni ni rete mang'o. Hii ambayo imekufa itakuzuia nini? Ayalo niyo. Na ubiri ya kwamba joma ngima irito gi gima ngima. Wale uhai walileta kitu hai. Ang'o mangima? Nini uhai? Yesu. Yesu. Ang'o mangima? Nini uhai? Yesu. Yesu. Ang'o mangima? Nini uhai? Yesu. Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu. Nyosha mkono kwa Yesu. Ting' lweti malo. Nyosha mkono kwa Yesu. Ting' lweti malo. Nyosha mkono. Ting' lweti malo. Nyosha mkono. Ni koro inyiero to sama inyiero kani to wuoru jakong'o. Unacheka hapa na babako ni mlevi. Fuo ma kama nikelo kanang'o? Upumbavu wa aina hii unaletea nani? Ting' lweti malo ne Yesu. Nyosha mkono kwa Yesu mfalme. Ting' lweti malo ne Yesu. Nyosha mkono. Ma pap moko onego igalrie. Itakana ubungai kwa hii uga. Ma pap mikawo picha dala wichungo kanyo. Hii uga unachukua picha kwenu unasimama naye. Miwacho ni ruoth anyuola romo waga yany. Unasema watoto wanatutusi kiasi. Anwa malo dala wa iluongo ni kang'ane ang'ana. Kwetu wanailani. Omera chandruok opogore. Shida ni tofauti. Duogo dog ni simba. Utukufu kwa simba. Duogo dog ni simba. Utukufu kwa simba. Pek ma dala wuok chal gi majirani no. Uzito wa kwenu si kama jirani. Nitie joma ogalore nikech owadgi moro pod MCA. Kuna wenye wabunga ndugu yao ni ma MP. Pod en kod simu manyalo gone nyathi nyamin gi Amerka. Kuna rununu pia mtoto yake kule Marekani. Awuoye kod ng'ama kang'iyo koni to ok one konyruok. Naongea kwa yule aliye upande huo haoni usaidizi. Owadgi mane japesa dalagi. Ndugu yake ambaye alikuwa mwenye fedha kwao. Picha ne nie kor ot en e liel oko. Picha yake kwa ukuta lakini yako kaburini. Ore be mano nyalo ringo idhire Nairobi. Oh, akaenda kwenda kule Nairobi. Mano be ajali onego picha ne nie kor ot. Huyo pia alikufa ajali iko kwa ukuta. Awuoye kod ng'ama kama omako onge. Naongea na yule hakuna mahali ya kushikilia. Hey, ya Yesu yaya. Oh, Yesu ole. Ng'ama kama omako onge. Yule amekosa mahali ya kushikilia. Hey, anyuola modake no. Ukoo ambao anaishi. Anyuola magiano. Ukoo ambao anatoka. Dwaro ni mondo gibed jodoni ji. Wanataka wakuwe kitu mtu wa kufanyia watu kazi. Anyuola wange tek. Oh, wako na Chokruok wachna amen. Mseme amina mkutano. Yesu ma yalo osemulo Yesu jomoko. ambao ametuhubiri tunashika wengine. Ting'na lweti malo ne Yesu. Nyosha mkono kwa Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu. Nyosha mkono kwa Yesu. Kawuono manwaro ni ka. Leo Manuari yuko hapa. Nyajeru osemulo nyakono. Najeri amegusa huyu binti. Teko osemule. Nguvu imemgusa. Kele akela ka teko mule. Lete tu kama nguvu imemgusa. Ting' lweti malo ne Yesu. Nyosha mkono kwa Yesu. Ting' lweti malo ne Manuar. Nyosha mkono kwa Manuari. Awinjo teko moro. Nasikia nguvu ingine. Idhi res jal moro. Ataremiwa mwingine. Idhi gole. Watamtoa E teko mar wasigu. kwa nguvu za maadui. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amina. Kata ibed nyathi ma nyako. Hata kama wewe ni binti, Iyanyi gi nyithindo ma nyinyuolo dalau. unatuzia mtoto ambao ulizaa kwenu, Piny ochami gi nyithindo. umekula dunia kwenu, Igombo ni mondo idhi luok goldi. Unatamani uende uoshe goldi. Kuma ne iluoke goldi no. Pahali ulikuwa naosha huko goldi, Be ng'ama nyondiki tich. Yule ambaye alikuajiri kazi Odonjoni ni nitie gire miketho. Amesema kuna kitu umemharibu. Itiyo the whole month ok ochuli. Umefanya miaka mzima hujalipwa. Piny ochamo meru gi nyithindo. Baba yako ako na watoto wako. Nitie Nyasaye manyalo choki. Kuna Mungu wa kukusanya E status miyanyieno. kwa mahali unatusiwa. Ruoth ok odewo. Mfalme hajajali. Ka sa oromo ni Yesu biro. Wakati ikifika Yesu anafika, Onyalo kuodo wi joma nyocha oyanyi. Ataibisha wale ambao walikotuswi. Ang'eyo jabiro ka yanyo romo. Najua ule anakuja kama mtuza mtu. Ang'eyo jabiro ka ji oweyi. Najua ule anakuja watu wakishakuacha. Otieno adwa nalandi ni. Usiku nataka nikutangazie. Noweteni emojwang'i. Majirani wamekutosha. Yesu pod oheri. Yesu bado anakupenda. Adwa nalandi ni. Nataka nikutangazie. Joma nyocha okonyi ema oweyo. Wale ambao wanakusaidia na wameacha. Polo nyalo mako lweti. Mbingu wanaweza kushika mkono. Adwa nalandi ni. Nataka nikutangazie. Wach ni nyalo. Oh, sema yawezekana. Ting' lweti malo dala ma Nyasaye. Nyosha mkono wako kwa Mungu. Ting' lweti malo dala ma Nyasaye. Nyosha mkono wako kwa Mungu. Awinjo ka Nyasaye olimo chung'ni. Nasikia Mungu azuri chungni. Awinjo ka Nyasaye olimo chung'ni. Mungu ametembelea chungni. Awinjo ka Nyasaye olimo chung'ni. Mungu ametembelea chungni. Ting' lweti malo iwach ni Ruoth. Sema mfalme. Adwaro wer mar Emil adwaro wer mar there is power in the blood. Nataka ile wimbo wa there is power in the blood. There is power, there is power. Kuna nguvu kwa damu. In the blood, Uluma, there is power. There is power in the blood. There is a certain power Kuna nguvu ingine hapa that will over this place. Ambayo itaimwagilia hapa mahali. Ting' lweti malo wach ni nyalore. Nyosha mkono sema yawezekana. Ting' lweti malo wach ni nyalore. Nyosha mkono sema yawezekana. Ting' lweti malo wach ni nyalore. Sema yawezekana. Otieno tuoni rumo. Oh, hiyo ugonjwa inaisha. Wich kuoni noweyi. Aibu inakuacha. Hey! Eh! Parruok misebedo godo rumo. Mawazo hiyo yote inaisha. Achaya mochaku dalauno kawuono go birek. Madharau ya kwenu leo inaisha. There's power in the blood. There is power, power, Ting' lweti malo. Wonder working Everyone, power raise your hands. In Chiw chunyi ne Nyasaye. Nyosha mkono. Power is moving over here. Nyosha mkono wekelea kwa Mungu. Oh, the Lord, that is power, power, wonder working power in the Olwendo, olwendo, olwendo. Oh, the Lord, yeah, there is power, power, wonder working power in Where we are the talking blood, in the blood of the Lord, oh the Lord, there is power, power, wonder working power in the Adwa ni precious olwendo no sauti. Eh, nitiere teko, teko, teko miwuoro. Nyosha mikono. Remo, remo mar Yesu, mar Yesu. Nitie teko, teko, teko miwuoro. Remo, You shall continue with that song. There is power, there is power. Ibiro dhi mbele gi wendno. Nyajeru wadwa lamo ni ji right now. Tunataka tuombe watu sasa. Wadwa lamo ni ji. Tunataka tuombe watu. Jadi mawacho ni an adwa ni mondo olamna mondo mudho oweya. Wangapi wanasema mimi nataka niombewe ili giza iache? Iwacho ni an kod pek madwaro mana lamo Nyasaye. Ting' lweti malo adwa neni. Niko na uzito, nataka tu maombi ya Mungu. Ting' lweti malo. Kama uko na uzito, nyosha tu mkono. Awacho ni ting' lweti malo kod chir. Nimesema nyosha mkono na ujasiri. Teko Nyasaye nyalo muli nyaka kama ichung'. Adwa chopo nyaka kanyo. Nguvu ya Mungu itagusa hata mali umekuwa. Ting' lweti malo wach ni adwa ni mondo Nyasaye okonya. Sema nataka Mungu anisaidie. Awacho ni kod luoro mar jachien modak e ino. Toa hiyo hofu ya shetani anaishi Please kwako. surrender your life to God. Wachilia maisha yako kwa Mungu. Awacho ni ting' lweti malo kama. Nyosha mkono kwa Mungu. Ting' lweti malo kama. Nyosha mikono yako juu. Ting' lweti malo kama. Nyosha mikono yako juu. Wach ni Yesu. Sema Yesu. Wach matek ni Yesu. Yesu. Wach matek ni Yesu. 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 Pok awinji kiluongo Yesu matek. Sijasikia ukitaja Yesu na nguvu. Nikech ndiko wacho ni ng'ato yie gi chunye to hulo gi dhoge to irese. Agano nasema mtu anaamini na Koro anarehemu. wach ni Yesu. Yesu. Ayie. Ayie. Wach matek na yie. Mondo iresa. Mondo iresa. Wich kuot oroma. Wich kuot oroma. Yesu mak lweta. Ting' lweti malo wach ni Yesu mak lweta. Sema Yesu nishike mkono. Yesu mak lweta. Yesu nishike mkono. Yesu mak lweta. Yesu nishike mkono. Wach matek ni Yesu mak lweta. Yesu nishike mkono. Wach matek ni Yesu. Yesu. Kawuono an mari. Yeye mimi wako. Wach matek ni Yesu. Yesu. Kawuono an mari. Leo mimi ni wako. Ngimana ok mar Satan. Ati koro koro ting' lweti malo. Nyosha mkono sasa. Adwa ni sami idendo weno to adwa ni lam Nyasaye kendi nikech jomoko teko Nyasaye biro mulo. Nataka wakati tunaimba uimbe peke yako sababu nguvu za Mungu itaguza wengine. We chandori gi ng'ama kilemo to nyiero bathino. Wacha kuhangaika na yule ambaye tukiomba yeye anacheka. Mineno sami ilemo to nyiero bathino mano chuny ofuwo madala gi madwa tieke Ukiona odak e iye. yule anacheka, hiyo ni upumbavu ya kwao, inataka kumaliza. Nikech kamineno idimborie kane Mahali umekaa umekamilika. Onge nyak onge nyakwar nyathi dhano maonge gi lweny mamiyo pi wang'e chwer kata pi wang' chwer. Hakuna mjukuu wa binadamu ambaye ana shida ambayo inasa machozi tiririke. Kendo kamineno wich kuot maki ne ok ilam Nyasaye no, omera in gi chandruok mapek. Mahali uko na ibu utaki kama Mungu, we uko na shida ambayo ni nzito. Adwa ni mondo ichak wuoyo gi jachwechni. Nataka uanze kunena na yule ambaye alikuumba. Igik kama igikno kod ng'uono jomoko ni kama dikoro nosetho kata last year. Umefika na neema, kuna wengine wangekufa hata mwaka ambao ulipita. There is power, there is Kuna power. nguvu, kuna nguvu. Ting' lweti malo. Nyosha mikono juu. Nyosha mkono juu. Ting' lweti malo. Ka ok idwa lamo Nyasaye to inyalo wuok, inyalo wuok mondo idhi dalau. Kama utaki toka uende. Ka ok idwa lamo Nyasaye to wuog e ji kanyo dhiyo. Kama utaki kuomba toka uende kwenu. Ok wan kar mila. Hatuko hapa kwa mchezo. Adwa ni ng'ato ka ng'ato chak wuoyo gi Nyasache. Kila mmoja aanze kuongea na Mungu wake. Ting' lweti malo. Nyosha mkono. There is power. There is power, power, wonder working power in the blood, in the blood of the Lord, of the Lord. There Ting' is lweti malo. There is power. power, There is power. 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 wonder working There is power. in the blood. Back up, back up, back up. And Ting' there lweti is malo. There is power in the name of Jesus. power, wonder working power in the blood. Adwa ni ting' lweti malo ne Yesu. Oh, the Lord, oh, the Lord, there is Chokruok ting' lweti malo ne Yesu. power, Adwa ni winji gima wacho ting' lweti malo kama. power in the blood. Teko moro biro wuok. Nguvu inatembea. Nguvu ya ajabu Ting' lweti malo ne Yesu. Nyosha mkono kwa Yesu. kwa damu Ting' lweti malo ne Yesu. ya Yesu, Ting' ya lweti malo. Yesu. There is power. There is power. There is power. Nyosha mkono. Kuna nguvu. Adwa lach gimoro nyalo timore. Nguvu ajabu Wer gi lugi gi lu nitie teko lu. nitiere teko, teko, Gigi nitie teko. teko Kik iwil, kik iwil wendno. Ting' lweti malo ne Yesu. miwuoro. Mar Yesu, mar Yesu, nitie Ting' lweti malo nitie teko. teko, Nitie teko. teko miwuoro. Nitie teko. Msalaba mar Yesu, nitie The power. Ng'wono miwuoro. Okay, maki, maki. Remo, Teru. remo Tere malo. mar Yesu, Matiende, matiende. mar Yesu, Matiende. nitie ng'wono, Ting' lweti malo ni sita. ng'wono, ng'wono Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Churi mbele ka. Musa, Songa mbele. Baba, Songa mbele. Nyosha mikono kwa Yesu. nitie teko, teko, teko Teru malo, teru malo. Nying Yesu. Teru malo. Tereuru malo. Baba, Mak nitie nyako, nitie mna. Asha. Asha. Kanigi Yesu, engimana kan Yesu, pokadeko. Kani Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Nyosha mikono kwa Yesu. Kuja huku tere malo. Kanigi Yesu, Timore. engimana kan Yesu, pokadeko. Yesu, engimana The name of Jesus. Kanigi The name of Yesu, Jesus. engimana kan Yesu. Hey, hey, hey. Ting' lweti malo. Hey, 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 hey. Mako gima timore. Kadeko. Kanigi Yesu, engimana kan Yesu, pokadeko, Yesu. Kanigi Yesu, engimana kan Yesu, pokadeko, Yesu manuchango gimana, Yesu pesa, Yesu. Yesu, engimana kan Yesu, pokadeko, Yesu na, Yesu, kanigi Yesu, engimana kanigi Yesu, pokadeko, Yesu, engimana Yesu, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa, ndani yangu nikiwa nawe Baba yo, nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa. Yesu nani, Yesu nani, Baba ikiwa nawe maisha yangu, nikiwa nawe sijachelewa, ndani yangu, kanigi Yesu, engimana kanigi Yesu, pokadeko, Yesu ngimana, Achali kama nikech ng'wono mari, achali kama nikech ng'wono mari, nikech ng'wono mari, achali kama Yesu, sana achali kama nikech ng'wono mari, achali kama nikech ng'wono mari, nikech ng'wono mari, achali kama Yesu ya achali kama nikech ng'wono mari, Achali kama nikech ng'wono mari. Achali kama nikech ng'wono mari. Achali kama Baba. Nikech ng'wono mari. Achali kama nikech ng'wono mari. Achali kama nikech ng'wono mari. Achali kama nikech ng'wono mari. Tinge, tinge, tinge. Yesu. Nikech ng'wono mari. Otieko te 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 e msalaba. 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 Otieko te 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 Yesu. E msalaba. Otieko te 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 Kitu kinuiki. e Kalvari. Otieko te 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 e msalaba. Otieko te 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 E msalaba. Otieko te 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 Yesu. E msalaba. Yesu otieko te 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 e msalaba. Otieko te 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 e msalaba. Te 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 e msalaba. Otieko te Nyosha te te mikono kwa Yesu. e msalaba. Otieko te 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 e msalaba. Otieko te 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 e msalaba. Kwa Yesu. Yesu otieko te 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 Yesu. E msalaba. Otieko te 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 Ya, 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 ya. msalaba. Otieko te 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 Ya, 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 ya. e msalaba. Otieko te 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 Tego ya Msalaba. Yesu tego. Otieko te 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 Baba otieko te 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 e msalaba. Otieko te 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 Lam Nyasaye e msalaba. Mahali uliko. E msalaba. Otieko te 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 E msalaba. Yesu otieko te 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 e msalaba. Otieko te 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 e msalaba. Te te Yesu E natego msalaba. Imani changu tuwetena Yesu. E msalaba. Umodogni Yesu natego. Umodogni. Jomosegonygo teru e kanisa kacha. Wenye wameombewa waende pale. Jomogonygo kik dog iji. Wala kama fungwa waende pale. Church, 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 church. Wapeleke pale kanisani. Jomogonygo tere kanisa. Wale nini waende kanisani. Jomogonygo. Wale wamefunguliwa wote waende kanisani. Erokamano Yesu. Come on, there is power, there is power in the There is power, there is power. There is power, power, wonder working power in the blood, In the blood of the Lord. of the Lord. There is power, power, wonder working power in the presence of the Lord. There is power, there is Mkono, power. nyosha mkono. There is is power. Tika tika power, badi malo kama. power, wonder working power in the blood, In the blood of the Lord. of the Lord. There is power, power, wonder working power in the presence of the Lord. Nitiere teko, teko, teko miwuoro e remo, e remo Mar Yesu, mar Yesu. Nitie teko, teko, teko miwuoro e msalaba mar Yesu. Nitiere chang, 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 chang miwuoro e remo, e remo mar Yesu. Glory to God. Utukufu kwa Yesu. Yesu. Mighty Jesus. Oh Yesu mkuu. Wonderful God. Utukufu. Yes. Wonderful Jesus. Oh Yesu ajabu. Wonderful God. Oh Yesu ajabu. Come, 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 come. Kuja kuja kuja. Chona chona mbele ka. Songa mbele. Songa tu mbele. Adwa ni jotich Nyasaye oluor na jogi. Watumishi wa Mungu msingire. Jotich Nyasaye adwa ni oluor na jogi. Watumishi wa Mungu. Jotich Nyasaye adwa ni oluor na jogi. Watumishi wa Mungu msingire. Adwa ni oluor na jogi. Jotich Nyasaye msingire hao watu. Adwa ni oluor na jogi. Msingire hao watu. Jogi ka waselamonegi Utokeshawaombea. e warruok ma gikawoni Kwa hiyo wokovu wanachukua. tadwaro mondo udhi kodgi ot kacha Nataka mwende nao pale pale kanisani. uwuo kodgi Muongee naye. kendo kiny watimo gimiluongo ni batiso Kesho mnapelekwa kwa ubatizaji mar pi mang'eny. ile ya maji mingi. Batiso manotimni kapod ikia Yesu mano ne din mano ne ok Hiyo batiso. ambayo ulifanyiwa kama ujui Yesu, hiyo ilienda bure. Batiso manotimni marach ne momiyo jachien pod chandi. Hiyo ambao ulifanyiwa ni shetani wala na kutesa. Omiyo batiso wanyumi e pi to wagoli e pi. Tunakuweka kwa maji na tunakufufua kwa maji. Ibatiso ng'ama osewar. Wanabatiza yule ameshaokoka. Ting' lweti malo koro. Nyosha mkono sasa, Ting' lweti malo. nyosha mkono. Weng'iyo weng'iyo nyawadu ba. Usiangalie wewe mwingine, Surrender your life to God. wewe achilia kwa Yesu. Ting' lweti malo ariyo. Nyosha mkono mbili, In be kama ichung'e no rie lweti ka. mahali umesimama, nyosha mkono Rie kuelekeza, lweti ka walamo ne joma kawo Yesu. uelekee mkono yako ukiangalia. Adwa ni kama ichung'e no chiw chunyi ne Nyasaye. Roho, weka roho yako, wachilia kwa Mungu, Chiw chunyi ne Nyasaye. wachilia roho yako kwa Mungu, Chiw chunyi. wachilia moyo wako, Chiw chunyi ne Nyasaye. wachilia moyo wako. Be free now. Be free now. Be free now. Nyathi moting'ni. Wonder working Wacha mtoto ichung'e. in the Nauru Nyathi nigi Yesu. Ting' lweti. Nauru simu. There is power, Yesu mondo tuoche tuoche mosik sando ne nyathi. in Kawuono girumo the chon. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Nyosha mkono kwa Yesu. Come out now. There is In the power of the blood. Come out. Come out every power. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. Come out. There is power, there is power, Tiende olero lero. power, Tiende. wonder Ting' lweti malo. Something is happening. Nyosha mkono kwa Yesu. Tiende. Hey, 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 brother. Oh, the Lord, there is power, power, Name of Jesus. wonder working power. Come out. Come out. Free. Be free. Oh, the Lord, nitie teko, teko, teko miwuoro. Eremo, eremo, mar Yesu, In the power mar of Yesu. I say, be free. Teko, teko, Be free. teko miwuoro. Emusa, Free now. Free now. Come out. Come out. Come out. Onitie ngima, ngima, ngima miwuoro. Eremo, mar Yesu. Nitie ngima, ngima, ngima miwuoro. Be free now. Emusa, Baba mar Yesu. Onitie ng'wono, ng'wono, Come out. ng'wono miwuoro. Be free now. Eremo, Come out. mar Yesu, mar Yesu. Adonjo kuom nyathi. Nitie ng'wono, ng'wono, ng'wono miwuoro. Emusa, Baba mar Yesu. Take all of that shit. Ngima, ngima miwuoro. Come out. Eremo, mar Yesu, mar Yesu. Nitie ngima, ngima, ngima miwuoro. Emusa, Baba mar Yesu. Onitie teko, teko, Teko miwuoro mar Yesu nitie teko, teko, teko Ting' lweti miwuoro malo, there is power in the blood. Musalaba mar Yesu. Oh, there is power, power, wonder working power in the Precious blood blood. of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus Christ. Joma ne walamogi ma kawarogi. In the name of Wale ambao Jesus walikuwa wanaombewa, Christ. Ting'uru lwetu malo. In the Nyosha name of mkono Jesus juu. Christ. Joma ne kawaro ting'uru lwetu malo. In the wale name walikuwa of chukua wokovu, Jesus. Ting'uru lwetu malo. nyosha mkono, Ting'uru lwetu malo. nyosha mkono. Adwa ni uluw ka mondo udonj e kanisa. Nataka mfuate hapo mwende kanisani. Ere jotich Nyasaye ma Wapi direct. watumishi wa Mungu pale? Donjuru kacha e kanisa maduong' kacha. Jotich Nyasaye ere hawa? Kik idog iji jom. Young girl. Yes. Young girl, Gilukon. don't get back. Gilukocha. Young girl, don't get back. Doguru Come this, I want to talk to you. Bishop, Yes, wadhi e kanisa kacha. wadhi e kanisa kacha. Wadhi e kanisa kacha. Wadhi e kanisa, tunaenda Jotich kanisani. Nyasaye, ere where is Pastor Nyaramba? Pastor, enda nao. Yes, enter now. Enda nao Talk to kanisani. them, talk to them. Those Talk to are them, alafu wanabatizwa those are kesho. precious souls. Haleluya. The precious souls. Hawa ni wale ambao wamekuweka sahihi. The other corner, the other corner. Jesus. Those are precious souls. Jesus. Yeah, yeah, Jesus. yeah, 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 Jesus. yeah, yeah, Jesus. yeah, yeah, yeah. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Nyosha mkono kwa Yesu. Ting' lweti malo. Mkono kwa Jesus. Yesu. Ratego osebiro. Mwenye nguvu ndio huyo. Ratego osebiro. Huyo sasa ndio mwenye nguvu. Ratego osebiro. Mwenye nguvu ndio huyo. Ratego osebiro. Mwenye nguvu ndio huyo. Ratego osebiro en gi Mwenye teko. nguvu ndio huyo. Ratego osebiro. Makuru wiye kik kik ogo wiye Mtu stairs. asiangushe kichwa. Dhiuru adhiya kode mos. Pole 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 Man pole timne pole. total deliverance. Pole pole ash. There is power. Yeah, in yeah, the yeah, name yeah, of yeah, Jesus yeah, yeah. Christ. Yesu sitima. Ok wamed gi pi Hatuongezi na maji sisi. gi kitamba gi mo. Na kitamba na mafuta. Wayalo gimodak e wach. Glory Tunahubiri Jesus. kile inaishi kwa neno. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Nyosha mkono kwa Yesu mfalme. Hey. Hey. Weche mag pige moko mag manyo pesa mag Mambo ya serikal. maji na kutafuta pesa hatutaki. Yesu onge mago. Yesu ndio Yesu huyo. onge mago. Yesu hana hizo. Ting' lweti malo ne Kwa Yesu Mnazareti. Ting' lweti malo. Nyosha mkono. Ting' lweti malo. Nyosha mkono. Adwa ni mondo agwedhi. Nataka nikubariki. Jadi man kae Wangapi wako hapa to kiny dwa dhi obatiso. na kesho wanataka kwenda Kiny kubatizwa? gidwa ni gidhi kod obatiso. Ting' lweti malo. Wanataka kwenda wabatizwe. Jadi ma kiny dwa dhi obatiso. Ting' lweti malo. Wangapi wanataka kesho waende kwa batizo? Idwa ni kiny idhi obatiso. Ting' lweti wa. Wanataka kesho wakubatizwe. Ere. Mko wapi? Ya. Ndio wale. Joma Ndio huyo. kiny biuru ane, joma kiny Biuru. Biuru ane ka. Kata obed jowadwa manyocha walembogo to pok idhi obatiso. Eh, Ya, Yesu. ya, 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 ya. Nyingeso. Nyingeso. Teko. Ateko. Teko. Ting' lweti malo ne Yesu Nyosha jawar. mkono kwa Yesu mkombozi. Jadi ma jadi ma, ma, ma kata nyocha war to wale ne ne mine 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 Wa weuru mama. ng'iyo nyathi ma nyakono kamano. Mine ochung' achung'a to ging'icho. Wa mama. Ah. Ere joma nyocha dhi joma joma dhi obatiso chung' ane ka. Jamani wenye wanataka kwenda batizo. Chung'uru na ka adwa neno. Kujeni hapa. Joma nyocha walemogo to pok idhi obatiso bi ka. Wale tunaomba nao lakini wajabatizwa wakuje. Ka nyocha walemo kodi Kama tulikuwa tunaomba na wewe e kanisa waka kwa kanisa yetu hapa, pok iyudo batiso bi ka adwa neni. hujapata batizo takukuona. Chore chora mbele ka. Songa. Chore chora mbele ka. Songa. Ere uru. Songa hapa mbele. Batiso. Batizo. Batiso ka ok idonje mar pi mang'eny to wuodhi gi Yesu nus. Usipobatizwa na maji mingi, kutembea kwako na Yesu ni nusu. Ng'ama owar mobatisi Mopong' gi Roho Maler bang' batiso ok lal. Mulokole akabatizwa akajazwa Roho Mtakatifu apotei kamwe. Weri gi batiso manokiew pi e wang'i. Kutana na ile batizo ambao walichukua maji waka kwenye uso yako. Koka bang' kane osekiew pi e wang'i koka idhi lokori jakuo makwalo ikwalo iyadho nyaka chiemo e tol kaliet. Ukishawekwa maji maji.